MCA ma South East Alego Ward anguturo kod achiel kachiel sani e yor mbui mano mazum ka entiere county ma Siaya kama yude amwachako kod achiel kachiel nokoro mojo kwa chako to okinyi makawuono nitie sigana molosno ka kod Walter Nyambaga ma en romo mag jokanyo mag maiye mag ODM gino ma onyiedhore kar kanyo en yogai mar ODM Raila Odinga wacho niya onge deal kod Ruto e weche mag re-election. No deal on Ruto re-election. En ang'o ma timore iye kae ang'o mantiere ka jok mosebedo ka wacha 2 term 1 term uchung' kanye mane mbaka mosebedo ka dhi nyime kae Walter Nyambaga ikono romo makama wawinje kae to bang'e waduogo dhi nyime. E kinde romo mar tipo mane obagi kod duond bura mar ODM e boma maduong' ma Nairobi kage nyong'e miel adua e kaka yore yiere kod weche mongirore mag duond burano ka emogai mar ODM Raila Odinga oyange ni ODM biro bedo kod jachung' e yiero melo 2027 ka nono kod jok makoni ODM ok nobedie debe yiero maduong'. You have not passed any resolution as a party to say how we're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan. Odinga mane wendo modhial kako gai mar chama no oturo tung jokanyo mobalo kendo kela chilili e chama ni nyaka dembre kendo lure kod okenge mokaw kod duond bura mar ODM ni mar nitiere kinde mapek bedo mapek ne joteko ma ok onyiso teko e kama pek tekie ta e ng'ado wach. It is possible to be lost in competing campaigns of populism and forget that leading means making decisions that may sometimes invite booing instead of cheers. I have been there. I've been cheered and I've been booed. Mageti Moreka Odiemo yangu chungo jolar kombe, yero madunde kombe duto. We have a by-election in Ugunja. We have a by-election in Kasipul. These are seats that were held by ODM. We have a by-election for which we have fielded a candidate in Chewani Ward in Tana River, and I saw Ali Wario here. We need to go out and campaign for our candidate in Chewani in Tana River. The seat was held by UDA. We have a by-election in Kisa East Ward in Kakamega. ODM opojo lony mage manie sirikal kendo singo sirikal mar William Ruto. You sent our chairman, Honorable John Badi, and from the parliamentary perspective, he has done well. And Baba, I have provided for 58.8 billion the NGCDF for this year again. And we will start releasing the money from October. Every month we will be doing 7 billion. I can see you are telling me not to tell Baba that. But I just want to tell you that personally, I still support NGCDF. I know you are a different position on that, but as your expert, I must report that I support that. We are again seeing early fruits of cooperation between political parties. Thanks to ODM experts. Bang bedo kod romo mar jokanyo mar duond bura mar ODM, yod bura koro doke od bura bang bedo kod yo mar dwe achiel kama ogai mar ODM Raila Odinga ochiwo negi siem ni bedo mokeka chenge nyalo miyo giriem bedo kod wuoyo kod duol achiel kendo yudo gino magigeto ahinya tero dongruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Esigana ni mukilo ka kod jawadwa Walter Nyambaga wadano wachak godo tuak mana kama ntiere karakae meshuma pita masara ni ntiere bura mano motim rodo chieng' manyoro jopinye masamoro kunygi mudinga ne wacho koso gima wacho no en onge deal e kind Ruto kod ODM kutenore kod yiero mabiro mare chopo mana nyaka 2027 gima kalo kanyo en ang'o kendo mabiro. Cleopa, party leader was very clear ni the MOU ma ODM nego gi UDA en masani. Sani UDA ne power is timo service delivery to the people. When the right time bro chopo makore chako campaign
makoro ji timo realignments, gibro chako bedo in another park. You cannot be in another park mar 2027 2032 yet kata mana 2022 2027 pok itieko. Koro jomoko manyo leng'ore it's their and right margi and haki margi kaka jotelo. But party leader osekonowa nikech en ema noromo gi President William Ruto ging'eyo the agreement and gik manowachi aparka manowach KICC. Ok aneno kinyalo kata recall kama nowacho ni koro UDA gi ODM nyalo bedo 2027 one party. To bigi manyalo mono gi bedo bitimre nade onge nikech political parties ifom mondo jokawgo power. Therefore dynamics mag siasa kopo ni gitiyo maber for the rest of the 2 years mag deliver promises to the piny. Hapa ni Raila dwaro services to the people. Ka the people jopiny oyudo services magidwaro, they can sit together on the table to giwach ni wa stabilize waket pinywa ni obed motegno then gidhi mbele. To sani to wawe chako campaign matek ahinya miyo koro tije moko be kethore kamano. Jok mane ochako go campaign mano mar siro jatend piny Kenya mondo miyo doge tam mare mar ariyo diponi koro sane giyudore kama tek osmagine giwacho ka mago iluongo ni activist. Hapa to gine chama mar ODM. Yes, okay, no ni winjo nyoro ka jatend piny owacho ni mano haki gi lakini kani nano nyambaga doponi no kono ni okwa kata wariwore mana gi UDA to okwanya lose our identity as ODM. Tuinjo kech gima nyalo bedo mbele kono eni luongo ni collusion bedo gi chama mang'eny to chama ka chama nyaka bed gi strong base ne is when beka onyalo bedo ma important to the collusion. Nikech kopo ni sani for example ni jo ODM te utugure koro giwe lando ODM gilando UDA tibro yudo ni value mar ODM riwruok gi UDA in 2027 bro bedo matomana nade maonge. Koro nyaka party ka party strengthen support base mare mondo bed gi asei o bed gi gimonyalo kele mesa mondo mi collusion otimre nade o succeed. Ero kama na Odoyo Owidi kama Odinga ne loso duchi manyoro kachel godo katend ODM kairango winjruok e kind UDA kod ODM nyaka sani kama entiere onge mora madhi tukiero sane mana karka kendo ODM wacho ni gidhi keto ng'ato ginyalo keto ng'ato yiero mabiro poni otimore kata ok otimore winjruok pod dhi bedo. Ing'eyo ni gima Raila ne wacho no te gi mwang'eyo kende mwang'iyogo onyalo donjo kodi e sirikal to chieng' ma sirikal no rupo gikone nyaka opiem kodi ka en gi kada ariyo kiyombe to ringo dhi e street to opangi mikoni ebiwa wuo. Koro mane kaka tugo ni kendo kata sani obro bede sirikal ka joge ni e sirikal ebe owinjo liet ma sirikal to ka chopo sa yiero to dhi e yiero ka yiero serumo koyombo to ber koyombe be ochako manyo yo modonjo ge sirikal to chako riembo joluo mane sirikal dhi oko to gidong kanyo gi chamo ka gidhi nyime. Mane tugo makaendi midwa tugi to wacha ni ODM nyalo chungo ng'ato to ng'ama gidhi chungo to kwachi. Ng'e ni siasa nyaka goye ma ji ong'eyo ni ng'ane midhi chungi to ng'ane wanyalo gocho ne koso kwanya gocho ne. To kaluwore ni waling'a kiko wach ng'ama midhi chungi to be Ruto be kikwa paki mano ting'e ni en galo ji ok ber kwa galo ahinya dwa ni wang'e kuma piny dhiye. Onego nyiswa ni an kaka Raila Odinga adhi chung president 2027 koro ujo luo ikrubu lubanga mondo wamanjo moko bo lubangwa mondo wakaw loch to wacha ni ODM bro chung kikugine mani luongo ni gagging tamoji eratiro margi mar support ng'ato giwache ni wa support Ruto sani to ka chiemori poka Raila chu to wakono oyo oganda tho gi wuodgi wadong gi Raila ni kata kwa dhi dong kode to wacha blanket ni kiku support Ruto ng'ato nyalo biro chungi ODM mano onge gima biro konyo wako kiki support Ruto tam mar ariyo mane giwote mowacho kanyo kendo gini support ng'a nikech ng'a muchungi tam mar ariyo gini support nikech kanyo podo gimoro amora mosewacho brother Nasini Owidi winjuru weche Raila maber niya owacho niya for now one broad based government ma watiyo gi UDA
Manyiso ni sani we support the government mar ng'awa William Ruto nyaka 2027 nyaka 2020 because the agreement MOU we cannot okwanyal tiyo just a moment okwanya tiyo outside the bracket mar ang'owa mar MOU riwruok wa gi UDA ne obedo guided well gi the constitution and I want to say ni ODM en chama moluoro katiba onge kaka inyalo timo pak gi ng'ato sani to the end of the electioneering period. Okay, the current term Mario Mani office rumo in 2027. Kobro chopo sa devolution sa ma ko jidwa the election. Wabiro assess as ODM ni relationship wane o achieve ango nikech sani wanya wacho ni we are happy kaka jo ODM ne wadhi street jo moko no negiro kaka mano. Sani ne wasedhiro sirikal magiye ni ntiere o form committee madhi consider jok mane oiny from 2017 to date. That was part of MOU marwa gi UDA. Manyiso ni osechako implement. Mar ariyo, the strong gikmilo ni pillars mag ODM and devolution. Ineno ka expert mambadi. For the first time in the history of devolution, kane iga dhirumo no miyo counties pesa te maonge balance gi at the end of the financial year. Mano nyiso ni wa achieve our values mar supporting devolution. Koro mano wase achieve gikmoka di ariyo. The third one nen universal education mondo jite osom. Ineno ka wach university nyo pesa neni mal according to UDA manifesto school fee mar university no nego ter malo. To kane wadonjo wabedo kodgi wakono gini jite nyaka som. The fee mar university ko timro knade odwok pin as you ODM kani waseti brana de wasati so nyiso ni ya the relationship up to now is working mano kro nyiso ni wadhi maber kama nyaka 2027 wabro chako bede mesa kaka jo ODM gi jo UDA gi chama mamoko manyalo yi timo kamano to yiera presidential candidate keto wambe wadon wabede power widi wangni ok bi miwa power ka ji oseyudo nyaka wa maneuver our ways gi strategies ma wayud power come 20 jeluok chak wuoge serikal that's a confirmation I can tell you ok chak wadoge state waweyo ne jo Kikuyu gibede kono that's theirs wanyamiyo gi kata title deed but one wadwaro ni jo wabe korogere. Let me be honest with you nyaka ne wadonje serikal sani Migori county igero nyantiere on Sunday stadium manyasani ng'ama nong'eyo ni Migori nyalo yudo stadium owinji kanyo tayedi Ruto is honest compared to relation mane wadonjo go gi Uhuru. Ruto is very honest mana nyalo wacho nikech project momiyo mar million 700 cha is a game changer ko rumo in the next 6 months wambe ko bro goyo mpiche moko mane okwanyal wanyalo yudo standard stadium ma ji nyalo rome kendo wambe wabro yudwaro ni mondo mi otimro knade kata mana public holiday moro kel Migori sani Ruto miyo pesa mwadhi tiko go the county headquarters mondo mi wambe kako nindo ga oma bei mang'eny cha kata obiro cha obi Migori samara iso biro yore losore ji yudo igonyo gi kama appointment moko yudore so with this thing one wadwa loso widi wadwa bed mutegno kaka party mantiere coast mantiere center